Machiegni kendo anyuola mag Macmillan Kiarie, Michael Oloo, Evans Otieno kod Abdulaziz Ali mawachore nondhi kod obila odiechieng' makawuono nobago ng'anyo e buore Nairobi ka gidwaro mondo oweye wuotgi mosemaki kuom dwe maromo achiel thuolo. Ka giriwore kod jokene ratich oganda familiago notero ywakgi e od bura log tich mar obila kod apisi mar ogai mar obila Douglas Kanja. Koloso kodgi jawach e lo obila Mushiri Nyaga owacho ni giseketo okenge mag chik ewi wach makamano. Lilian Atieno lerono mathoth. Ka girwako lewni kod ting'o tese mondike nying Macmillan Kiarie, Michael Oloo, Evans Otieno kod Abdulaziz Ali, mong'ere gi nying mar Zizo, anyuola ng'wen go kod jokedne ratich oganda, nogo tach e buore Nairobi kod teko mang'eny. Safar margi ka en yudo duoko ewi nyithindgi moselal kuom kinde maromo ndalo 40, ka ji ang'wen go onge ng'ata ng'ata mong'eyo kuma gintie, kiparo ni nokawgi kod jok ma ichichni ne gin obila. Sijakuwa na amani kwa nyumba, nimekuwa mnyonge, nimekuwa na stress, kila siku nawaza usiku na mchana, nashindwa mtoto wangu kwani alitenda makosa gani haya. Kama wamekosa, wachukuliwe, wapelekwe kotini, wafunguliwe mashtaka, washtakiwe, wafungwe, badala hatujui kule watoto wako, hatujui kama wako hai ama wamekufa. Rangach mar od bura ne en kuma gichopie mokwongo mar chwalo ywakgi ka gidwaro jotelo mondo gol duondgi e weche lalo oganda mosebedo ka medore e pacho ka. Saa zile watoto wamepotea, mbona the same machinery ya serikali isitumike kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wamepatikana? Tumeona impunity ya hali ya juu, na kama wamama tunasema enough is enough. Juzi tu Eric alipigwa hadi akakufa kwa polisi ya Muthaiga. Police are meant to protect us, but they have become the very danger that we are afraid of this country. Bang'e, wuoth margi nochimo log tich mar obila Vigilance House ka gikweda pisas magiwacho ni tiyo kod teko margi ataro mar chik. Anytime that you are called to the court, the Inspector General himself and the DCI has appeared in court. We appreciate the fact that you acknowledge that the process is ongoing. We have to submit ourselves to the Constitution and our courts. So at the appropriate moment, these answers are going to be provided. Gikone to koro, ne gichopie nyima apisi mar ogai mar obila Douglas Kanja, ka ywak pod en achiel, kendo dwaro margi en ni giyudo duoko ni to en ng'ama nolal kod ji ang'wen go to gin kanye. Anyuola gi koro umo igi piny ni ok ne gibiling nyaka ywakgi kod dwachgi owinji ma giyudo duoko. Lilian Atieno, Ramogi TV.